Kwa mabe waduoge man wasingo ni nyakorom gajwang maniloso no kanyoge wata nyambaga kama kuku matend ODM opodho gai margi Dr. Oburu Oginga mondo mi ochak chenro malalro gidon bucha moko motelo ne yiero maduong. Okang' ma kamano kaw bang' romo mar apis maduong' mar ODM mabende omako chung'ne gi wedo lachiel. Aga jafom mar wata nyambaga lero nwa jo od bura mamoko mag ODM bende otwa kasiro wach ma ochiw gi jodito mag duond burano. Enero mubire kinde apaka mag siasa mane okwema na yodho wadhna mchumbi vipingo kod kuku mar ODM ka ema kuku mar duond bura mar ODM umedo tielo ne oganda ne oyango Dr. Oburu Oginga kaka ne osepuodhi mar bedo gai mar duond bura mar ODM. Yes. Ya, lakini unasema kuna tofauti kati ya members ya party. Hakuna. Ile yote ambayo inaendelea ni demokrasia tu, kwa sababu party yetu imeruhusu watu kuongea na watu wanaongea maoni tofauti, lakini vile tumesema sisi tutaendelea kuongea, tutaendelea kuimarisha chama yetu na chama itaendelea kuwa mmoja. Kuku mar ODM no uyire kod wela chiel motegno nigi gonyo thuolo Dr. Oburu Oginga mondo chagoyo mbaka kendo lombo duond buche mamoko mutingo UDA mageto bede winjruok kod riwruok gi duond bura mar ODM motelo ne yiero maduong'. The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations, beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process. Concurrently, consultations with party members will proceed, culminating in the National Delegates Convention. Marketing mreka jo od bura mag ODM mane oromo e boma Nairobi to orwako okang' mokaw kod ODM kendo lero ni ng'at ma otemo dhi ataro kod okang' mokaw kod ODM to ibiro thedhne wuoche mane apoyo thedho ne liech e thim. Gathered here today to lend our undivided support to the position taken by the leadership of ODM to get into negotiations, a pre-election pact with UDA party. And we want to say that we totally agree and support the resolution to begin negotiations with the UDA party for the sake of concluding a pre-election agreement for 2027. Tumekubaliana kwa kauli moja, hayo mapendekezo ndio tena nayo, na wale wajaridhika ama wapendi ya mapendekezo ni vyema pia vizuri waambiwe ukweli wakati huu wajiondoe. Jod bura gosie moja goro mar ODM Sifuna to kod lange man kod to kendo ok dwar nyodho pima chunga mag siasa ODM. So I know Secretary General Sifuna was not in Mombasa, I've seen. But I want to request him, we are the ones who put you there. Please follow the party line. I am grateful that the Central Committee, there is a statement they have made, that we are here to form government or to be that government. That is the duty of every political party. This is not church. Penj maduong' en ni en barruok koso riwruok. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Karen, Nairobi.